Lamo makende obagi ne mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were kanisa mar Consolata Shrines man Nairobi kaendi. Lamo ne oyuore gi familia, wede, osiepe kod jotelo mopogore opogore. Familia mare oyudo thuolo mar timo nende ka bende gimedo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo ewi nek mar jatelo no. Spika mar od bura Moses Wetangula ojiwo jood bura ni okaw ting' mar nono jogo mamiyo gi arita kwe. Jood bura mamoko bende nochwalo duondgi ka jiwo kwach kich mondo ne ni achije duto omaki. E kanisa mar Consolata Shrines Westland Buore Nairobi ka familia osiepe kod jotelo mopogore opogore ne ochopo e misa mar alam ne mosenindo jaod bura Ong'ondo Were. Anyuola mar mosenindo Were ne otiyo gi thuoloni mar timo nende kendo paro ber mage. All I request is justice for my father. Long live the king. All we want is justice for Dad. I know there are 4 suspects that were apprehended, but we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. This was always my biggest fear, losing him. I don't know how we'll live without Dad. Who will call me daughter or msichana wangu? You always taught us to love our home and appreciate what we have. You went before I could achieve anything in life. But don't worry, Dad. I'll buy that Mercedes you always wanted. Jood bura ma otelni kod Spika Moses Wetangula ma bende kane oyudo thuolo mar twak to nobedo kod ote motegno jood bura duto nyaka ginon jogo ma miyogi arita. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho kinguone mwako. Wetangula mana kaka anyuola mar Were Ong'ondo kod jotelo mamoko noramo ni nyaka nonro tim mar yango jogo manyocha onego jaod bura no. Wale wachasusi, kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Kulikuwa na propaganda ilikuwa imeanza mapema. Lazima tuambiwe, ndugu zangu, Mheshimiwa Wanga, niliona ukiongea vizuri, lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. We encourage the police not to narrow their investigations on matters around the city mortuary. I have instructed the Clerk of Parliament to put together all our CCTV footage in Parliament. Jood bura mayande tiyo kod Were bende nomedo chwalo duondgi ewi nek mare ka gidwaro ni obila orure mapiyo e yudo ratiro. When I decided to run for governor, he decided to support me. And he just came out, you know, and nobody wanted to really come out, but he just came out and said, Pinyo se uoyo. All those people he was leading will want to know why their member of parliament was killed. We need to know who exactly sent those young men to murder our colleague. Hakuna mtu ambaye ametuacha katika njia ambaye Sir Charles ametuacha. Tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati. Ringre jaod bura no ibro kowo pare tich ang'wen motelo ne ik mar tich abich mar jumani e gwenge ma Kachien, Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Seche ma koro ibro kowo jaod bura ma Kasipul Charles Owere Ng'ondo, kwayo maduong' mok e alama kawuono en neno ni ratiro kod adieri oyangore kaluwore kod tho mar jaod bura no. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.